Kapok awacho mogik, akia in gi penjo moro minyalo penja. An aonge penjo, in wach mana wachni mogik. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Achiel, akwayo mana ni ka wanyalo bedo joratiro, to kik wabed ni gi viongozi. Kik wabed gi viongozi magoyo double speak. Viongozi wetena bende dakwagi ni gichung' ka en ratiro ma jopiny. Namba achiel ng'ama nigi teko e Kenya ka. Iwacho ni sovereign powers belongs to the people. Jopiny ema nigi teko kendo ema nigi mbi. So dakwa mana jotendwa ni wabed kwatimo gik moko marito ratiro mar jo Kenya, ratiro mar jopiny. Kik wawach gik moko ni seche moko wadwa ni mondo mi wagid it jotelo moko e kona moro mondo mi gine wan kagima wan jogi kata wateno gi ahinya. To wach gik magedo it jopiny mamiyo jopiny bedo gi ilo kod mijing'o, nikech the world is desperate, the world globally, the human race one hopelessness. To jotelo nego be ni chiwo hope ne jopiny mondo jopiny obed gi mijing'o mar chiwo gokinyi mondo e ndalo to loso achiel ariyo adek mar gago. Kadwa dajiwo sirikal mara mar UDA mar Kenya Kwanza. Adwa jiwo sirikal mara ni kagiyie to gibede piny beginning gi leader of minority mara an kaka ja UDA mawuok Homa Bay County kendo jakom mar UDA Homa Bay County. Adwaro ni mondo mi ajiw leader of majority mara nikech wan waonge leaders mobed elected from Homa Bay. Da wabed elected koro wan e bunge no mondo wan bende wabed liberal minded e sirikal to wachung' ne ratiro mar jopiny gi mar lakteche. Ajiwo leader of majority mara Honorable Kimani Ichung'wah mondo mi owuog oko mondo mi gi jo UDA gi Kenya Kwanza te mondo mi gi solve ratiro mar dakteche ni mondo thieth odhi mbele in amicable way. Erokamano ahinya Obuya, kendo erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Ang'e ni twak to pod mit kata kamano. Erokamano ahinya ja UDA ni abro chopo gana moro makama kendo aput makama mar mondo mi watwaki. Kata kamano erokamano ahinya.